Jalup jatend piny Kithure Kindiki otelone kweth jotelo mag Kenya Kwanza kod mago masiro lwedo broad-based medo jiwo siasa margi kendo nyiero loch ma duond bura ma DCP sani koro puoyo nyicha gi yudo ol Kalau. Kindiki ma olose kanisa mar ACK Embo yango ni pod gin kod oteku mar chwalo jatend piny William Ruto e loch yiero maduong' mabiro. Crispin Otieno ni kod ler. E kinde ma kweth josiasa maketo sirikal tesre medo timo nyasi ka gipuoyo loch ma giyudo e yiero madundo ma ol Kalau, jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki to koro wacho ni saa podi. Kindiki ma olimo kanisa ma ACK Embu dhialo higni 46 mag diocese no ojiwo johera mag Kenya Kwanza ni kik gibed kod kibaji gi duoko mar yiero no. Hii maneno kidogo isituumize, tuko sawa sawa. Hakuna kura ya urais imepigwa, kura ya urais itapigwa next year. And I want to assure you, ile itaokoa rais, ile itaokoa deputy rais, ile itaokoa governor, wabunge na viongozi wote ni ile kazi wamefanyia wananchi, sio ile kelele wamepigia wananchi. Kindiki oseyo riekni moko mag temo pogo gwenge mag Mount Kenya ka wacho ni riwruok margi ema dhi ywayo dongruok. I don't want to see our community talking in different languages. We are one people. Na wale watu wanafikiri wataleta asara hapa ya watu kuongea different languages, wa relax. We have gained more in this current government. Maji, tuko na maji inakuja kule Runyenjes ya 1.7 billion na ingine inakuja huku Manyata ya 2.2 billion. Komachielo, jotelo mamoko mag Kenya Kwanza bende ne olimo Imbo mar Kenya kod county ma Nandi. Moses Kuria mane en jang'ad rieko ne jatend piny omako chung' ni duoko mar yiero ma ol Kalau ok dhi yiengo gi kata matin. Kweth mane olimo county ma Trans Nzoia kod Kakamega bende omedo dok ne jatend piny William Ruto magi wacho ni oseketo rekod motegno mar dongruok. Tukiweka kura za Nyanza, tuweke kura za mkoa wa Pwani, tuweke kura za North Eastern. Asubuhi na mapema tumemaliza kazi, ni hivyo. Edwol achiel gijiwo johera gi mondo manre gi opande gi ombulu ne ikruok ni yiero maduong'. Crispin Otieno, Ramogi TV.